Rombe mabende Gachagua timo e piny mar Amerika. Rawera mong'ere kaka Valentine Wanjiru neno kanyo ka nosiemo wang' Gachagua kowacho ni en rombe mabende osebedo kobago e piny Amerika, gin mana rombe mabende osebedo mana kilose dho Kikuyu. Kopogore gi mano, iwinjo kanyo ni nego bed ni koro Gachagua chako loso ka national leader o ka tribal leader. Kata kamano, nyakorong Gajwang' antiere ka gi Kennedy Ondiek bende mariwore kodwa en jakom mano mar Progress Plus Alliance. Kennedy machiegni bende thor wach minyalo lose kotonde kod rawera mano semo Gachagua hikin mamoko. Ya, erokamano ne thuolo mwayudo ni lawyer adwa kawo thuolo makende mondo ago erokamano ne thuolo mwayudo mondo mi wane kaka Kenya dhi both dala to kod oko. Mokwongo yiena kawo thuolo ni kende mondo ago erokamano ne sirikal mar Kenya kuom yie mondo dhi alayanga Mama Phoebe Asio kendo gidhi miye ikno ero ma iluongo ni state function kaka jakarachuonyo kendo kaka ng'ano mogeno Mama Phoebe Asio ago erokamano ne sirikal. But kapod abedo kacha arito mondo adonje panel awinjo josiepe ga ariyo mabende luoro kabisa kendo ma joma madongona ka wuoyo about weche ariyo. Nayiena mondo abe abaye piyo piyo kapok adhi e wach nyako ni gi Rigathi Gachagua nikech en gima very serious kendo mowinjo bende wawuoyo very strongly. But mokwongo awinjo ka jogi wuoyo about betraying Kenyans. Kendo adwa lero ne jaduong' Omondi ni betraying Kenyans ok onyal wacho ja Kenya achiel kata jo Kenya ariyo to baso wacho ni gin very small kata gitin kabisa ma ok owinjo bedni ka komakgi kata otimgi kaka otimgi chato sirikal ok time gimoro kata ok wane ministry kokawo effective action be ok wane the presidency kokawo effective action. Life of one Kenyan is very important. Mano gima nyaka owadwa ng'e makata ka ok odwa winjo mano to ngima mar ja Kenya achiel kalure be gi circumstance magigo timore. To gima badwa puonje kata madwa wacho ne kizungu mindike gazet kanyo kikawo Boniface Mwangi terewo gi makoro no makeni mano godo ngin ji ariyo. Kizungu wacho ni ji mokalo achiel ok iluong na Kenyan, iluongo ni Kenyans. Koro ka Boniface Mwangi gi masani ni nobedo betrayed ka gazet ondiko ni betraying Kenyans, those are already Kenyans ariyo. Nyiso ni gin plural. Koro ka ok otimne gi gik mowinjo tim to kowach ni gazet ondiko ni Kenyans ok onyiso ni gibed 1 million Kenyans koka gibed Kenyans. Kenyans gin so long as no kala achiel in koda wan Kenyans. Koro miyo jaduong' Omondi ok direct jowa maber. To gima adwa wacho ni article 26 sabatikul 1 mar katiba ma Kenya wacho ni ng'ato ka ng'ato nigi right mar bedo mangima. To kendo kidhie pende mar adek kanyo wacho ni ngima no ero onge ng'ama nyalo kawe e yo moro amora ma ok oluwore gi chik ma Kenya. To chik ma Kenya wacho ni ngima ni en gima ok nyal mayi. Manyiso ni awinjo ko wacho wach mar ni life sentence and hanging. Hanging ok onya wacho kata no ko support hanging because ok en gima bedo discussed samo weni. Hanging ok en gima is there because nyaka neti yal case miluongo ni Murwatetu case. Murwatetu case no do away with gimiluongo ni hanging. Manyiso ni onge death sentence e Kenya ka as we speak. Onge ng'ama nya declare, onge judge moro amora kata court manya declare death sentence. Inyalo mami life sentence owadwa Omondi. And kidhi article 25 mar katiba nitiere ratiro moko ma in go miluongo ni ratiro go ma ok nyal mayi e circumstance moro amora iluongo ni rights that can never be denied. Number 1 en right mar mondo miteri e court komaki gi police. Mano right ma koponi omaki gi police to bang 24 hours poko teri e court gimwanya luongo mano wanyama luongo ni abduction. Kore mo miwinjo kiwacho ni ng'ano bedo abducted because omake teri tich adek to tich ang'wen poko nene e court. Mano nyiso ni koro right mari mar keli e court ma jo kizungu luongo ni right to habeas corpus ok obedo affected. Mane mako godo wadwa ng'ane gini activists mandalo machon nduku gini ni mako tikano ma ok otergi court right to habeas corpus ne onge. Manyiso ni mano gini it was more of abduction ndalo sirikal makoro is zero. Headlines ma headline mar standard no ber kabisa nikech ja Kenya ni gimomiyo awacho ni Kenya obetray ja Kenya ni ng'ani ko make America gino make Tanzania process ma mondo mikaw kata ng'ato
pick Kenya. Owinjo beni kani pike Kenya, ko make Tanzania, rules any kano make under custody ma Tanzanian government, no winjo beni no bedo handed over to custody of Kenyan police, no kodio bedo dumped Diani kumano bedo dumped. No winjo beni bedo handed over to Kenyan police. Ko bedo dumped mano ngama oko bedo mano sirikal e border kacha. Ngama no receive into Kenya, samodi obedo dumped Diani, to kotere court mar Kenya. Kanini tiere order mar arrest or how he was arrested in Tanzania. That's what Nduku was saying. Ni mano is unprocedural. Mano is abduction. Irrespective of kumibed abducted. Kaka kisa bezije no gol ka oter Kenya to Uganda unprocedurally. Mani luongoni conspiracy mar countries to betray their citizens. Kenya is participating in it. Koradwadhi into corruption. Ma winjo kage wacho ka. Elected leaders, awinjo ka jaduong'